Nyakwara Mugiajuang dakika na par kod auchiel tok sa achiel mar okinyi machiegni twak mar mokwongo e chenro mar piny matai nyinga Joyce Oduor. Nyakwara Mugiajuang okinyi makawuono wadwa twak otudore kod chal mar Kenya. To kopogore kod gigo matimore e piny Kenya kae, bende wadwa menyo gigo matimore e pinje maoko, ahinya to e piny libamba ma Tanzania, kama jo piny Tanzania odiochieng' manyoro ne gidhi luto ombulu kata ne gintiere debe ka koro giyiero jotelo manyien mabobedo ka telo negi mano e thuolo mar higni abich mabiro. Kata kamano odiochieng' manyoro e kinde ma chenro mar luto ombulu ne dhi mbele ka e pinyno mano mar Tanzania nitiere tulo mane omuocha e gwenge mopogore opogore e boma mano ma Dar es Salaam kaachiel kod gwenge mamoko e kaunti mano e piny Tanzania. Gino mano chuno nyaka sirikal mano mar piny Tanzania mar mondo mi oket kum mano mar wuok oko kochakore sa 12 mamidhiambo nyaka sa 12 mar okinyi. Kopogore kod mano bende piny owacho mar pinyno mar Tanzania ne oloro mbui matende ni nyaka sani koro chenro mag tudruok e yor mbui e pinyno mar Tanzania ok ti e yo makare. Mano nyiso nang'o? Ahinya nyato gi sani ma wang'eyo ni e piny Tanzania nitiere moko kuom jotelo mane okedo matek mar mondo mi one ni pinyno obedo kod demokrasia. Jopiny osebedo ka ywa kata nitiere kod ng'ura makoni kod kocha kalore ni e kinde mane gidhi mar mondo mi giluto ombulu. Nitiere moko kuom jotelo ahinya to mago manitiere kweth mapingo piny owacho makoro nyinge gi ne onge e otese mago mag luto ombulu. Gino mane okelo ichwanga kuom jopiny kendo koro nochuno mar mondo mi gidhi ndara. Kaluore kod Amnesty International nyaka sani koro gilieko ni ji 2 nowito ngimagi odiochieng' manyoro e pinyno mar Tanzania kaluore kod tulo makamago. Mano moriwo japiny achiel kaachiel kod obila achiel mano wito ngimagi odiochieng' manyoro e piny Tanzania e kinde tulo makamago. Kopogore kod mago, weche mamoko matimore e piny Kenya kae kotudore kod limbe mar jatend piny Kenya William Ruto e gwenge kata e kaunti ma Nakuru kama nosingo mano mar chulo IDPs mago jogo mano bedo displaced kata jogo mane odar e miechegi toka yiero mar higa mar 2007 2008 mago duto wabobedo ka watwake. To twak maket kod ma Nyakwara Mugiajuang ok abibedo godo kenda, antiere kae kod welo 2 e studio maro e kaunti ma Nairobi ka wendo achiel mano Michael Agwanda jalonye weche mag telo tudore kodwa ka entiere studio marwa e kaunti ma Kisumu. Yaore Michael Agwanda ka entiere studio maro e kaunti ma Kisumu. Ageno ni chio maber. Kisumu chio nade okinyi makawuono Agwanda? Yaore Joyce, wachio maber Kisumu, kendo koth nochwe gotieno ma piny ber Kisumu kabisa. Aneno ka kang'iyo oko to aneno ka chieng' pod onge lakini piny ber kabisa. Aparo ni koth dhi maber Kisumu kendo amor ni jok ma opitho Kisumu manyocho komo bro nwang'o koth maber mabro konyogi. Machiegni ahinya twak okinyi makawuono wacho ni koth wuon chiemo kendo jopiny nyalo tiyo koda koth machwe mar mondo mi one ni gipidho chiemo mopogore opogore. Nyakwara Mugiajuang e studio marwa e kaunti ma Nairobi kae antiere kod welo 2, antiere kae kod awach Mila Cecil jagoro maduong' mar Roots Party of Kenya. Oyaore Mila, ichio nade kendo machiegni twak? Oyaore Joyce, rokamano kabisa, achio maber kabisa. Machiegni. Rokamano. Wendo machielo antiere kae kod engineer Thomas Ogendo janon siasa. Oyaore engineer, ichio nade kendo machiegni twak? Oyaore nya Joyce, achio maber. Rokamano kuom rwaka. Machiegni. Nyakwara Mugiajuang in bende rwaki ni machiegni e twak marwa. Bed thuolo mar chwalonwa ote paro penjo mora mora kokale nambwa mar ote machuok 3 Facebook ibiro yudo achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. Kan bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @Joyce Oduor_. Kochako twak marwa yanga dago mar mondo mi wawinjane report mano losno odiochieng' manyoro kod jafombo marwa Eric Ounda mano kotudore kod tulo mane owuok e kinde yiero e piny Tanzania odiochieng' manyoro. Kanyaka sani duol mochung' ne wechego mag yiero e pinyno mar Tanzania pok olando duoko mora mora mar yiero ka koro girito ng'eto mar doho. Wawinjane monde. Ne en odiochieng' ma oketi tenge ne yiero e pinyno mar Tanzania, makmana ni ombulu mawang'ni obedo ma opogore kaluwore gi ng'ur magikone onyuolo ng'anyo e pinyno. Tupigwe risasi na wakati tunaandamana maandamano ya haki? Kwani tupigwe risasi? Rawere ne omondo wuok e ndara ka kwedo kit telo ma jatend pinyno
Samia Suluhu osebedo ka nyiso nyaka ne okaw telo ka owuok kuom jatend pinyno mane onindo e higa mar 2021 John Pombe Magufuli. Mae timore e kinde ma Suluhu to ne omondo okinyi ma ogoyo ombulu kendo kwayo jopiny mondo oket kwe kendo go ombulu kaka ratiro margi. Nataka niseme kwamba nami tayari nimeshakamilisha zoezi hili, na niwaombe wa Tanzania wale ambao bado wako nyumbani wajitokeze, waende wakafanye wakatimize haki yao, wakapige kura, chagua viongozi wanaowataka. But a majority of Tanzanians do not see it as such. They see it as a performance staged to create an illusion of democratic process, which in fact is not the case. Yiro malungo wang ne onenore e boma maduong' mar Dar es Salaam tok ka jong'anyo wuok e ndara kendo dwaro mondo jatend duond bura maketo sirkal tesre Tundu Lissu we thuolo kowuok e od ang'ech. Jong'anyo bende ne oketho mwandu mathoth tok tia mach e ndara. Jong'anyo bende ne olero ni moko kuom gik ma gidwaro en duol mabiro tayo yiero e yo makare. Tunataka tume ule uchaguzi ili kila Mtanzania ashiriki kuchagua kiongozi anayemtaka. Nyaka sani yore mag tudruok mag mbui olor e piny Tanzania mangima ka kum bende oketi matamo jopiny wuok oko chakre saa 12 odhiambo. Jakom duond bura mar Chadema John Kitoka oseyo kit telo masani kendo nyiso luoro. No one is safe now. No one is safe except those who support the government. But anyone who dares criticize Samia's regime or criticizes the way she conducts herself and the way she runs the government, none of us is safe. Eric Onda, Ramogi TV. Haya, mano kaka weche ne chalo e pinyno mar Tanzania odiochieng' manyoro e kinde ma jopiny owinjo bed ni luto ombulu to kaluwore kod ichwang' mane gintiere godo kaka yiero makamago no bagi kaachiel kod joma notama mondo kik bede debe mane manochuno mar mondo mi kata nomiyo moko kuom gi owuok oko ka ging'anyo. Adwa nachak kodi Michael Agwanda ka intiere studio maro e kaunti ma Kisumu kinyi ma kawuono. Ang'o matimore e pinyno mano mar Tanzania? Kalure nyaka sani piny Tanzania na achiel kuom pinje ma kinde mathoth wajang'eyo ne gin joma ohero kwe. Kata kamano odiochieng' manyoro kar mar mondo mi giwuog oko gi luto ombulu to nyalo wacho ni ichwang' mane gintiere godo kalure kod kaka giparo kata giwinjo ni sirikal thiro chenro mag demokrasia omiyo giwuok oko kendo en gino marach ahinya kendo gino malit ahinya ni ji ariyo nowito ngimagi e kinde tulo makamano. Agwanda. Yes, mokwongo adwa wacho ni en gima ber ni demokrasi nobiro Afrika. Kendo ok Afrika kende, Kenya, Uganda, Tanzania, kuma luongo ni East Africa. To wang'eyo ni Kenya osebedo gi tulogi kendo gisebedo ka gigore matek e weche mag dwaro demokrasi mar adier, e weche mag go kura, e weche mag kwano kura, e weche mag lendo ni gidwaro adier. Wang'eyo ni Uganda be osebedo gi weche ne kendo ka giwacho ni mondo ogo kura maber. To wang'eyo ni President Museveni sani osebedo e telo kuom ndalo mang'eny kabisa, higni makadho mana 30, mokadho 30. Aparo ni gin 38. Iso ni jomoko nonyuol masani gichiegni chopo higa 40 to ng'ama ging'eyo kende en mana President Yoweri Museveni. To gisebedo ka gigore kendo gidwaro mondo gidwak joko moko manyien e telo. To pok obedo mayot nikech teko mar ng'ama ochung' ni en President. Tanzania wasebedo ka wang'iyo gik matimore Tanzania kendo wasebedo ka wamor kabisa. Wang'eyo ni the founder en Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere nokelo gimiluongo ni socialism, ujamaa, ne mondo ji odag gi kwe, ji kik many capitalism ahinya, nyiso ni pesa mang'eny ing'i mondo ubed mana gi kwe gi hera. Mwaneno ka jotelo moko bobiro orwaki mogone gi kura maber. Chama ya mapinduzi osebedo ka tek ahinya kanyo. Lakini manyocha Magufuli otho. Magufuli kanotho
to koro wanwang'o Samia Suluhu. Suluhu, nying mar Suluhu e Kiswahili ka ni en ng'at manyalo solve problems. Kata ng'ama nyalo kelo hera maber. Kata ng'ama nyalo kelo mondo gik moko matek otimre. To penjo en ni bende ose penjo mana ka giwacho kanyo ni nying Suluhu en ng'ama nyalo konyo mar mondo mi otatua kata ka nitiere shida to ne kaka okedo kode yo makare. Nyaka nodonje telo higa mar 2021 dwe mar adek tok tho mano mar John Pombe Magufuli jatend piny Tanzania. Bende osetemo e chwalo demokrasia mano mar piny Tanzania yo makare. Kata obedo ni sani koro jopiny ne nitiere kod ichwang' kendo wuok koro ne nitiere ndara. Agwanda kapod antiere kuomi. Nabiro kanyo kendo adwa wacho ni ok chal ni osetemo ahinya. Nitie gik moko ariyo manyaka ing'e Joyce. Wacho gi timo opogore. Nyiso ni nitie jogo mawacho gik moko kendo nyalo wacho ni gima ber mawacho ni kaka piny ni ber to timo to opogore. Samia Suluhu nigi shida achiel kende. Mana neno ka jowang' ni jo Tanzania nyocho wuok mowacho ni gini koro ber. Ni iwacho ni wadhi e uchaguzi kata wadhi election kata wadhi yiero. To jogo duto mapinge ma chama moko te omaki otere jela. To koko otere jela to iuringo udhi kuonde moko upondo. Ok inyal piem kendi. Aneno ka jondiko mang'eny wacho ni Samia Suluhu piem gi Samia gi Suluhu ema koro upiem go Tanzania. To nineno ka jo Tanzania for the first time jo Tanzania no wuok oko mwaneno ka demonstration nitie Dar es Salaam kunde mamoko ka wacho ni yiero mar Tanzania ok ber. Aparo ni democracy mar Tanzania odok piny e leadership kate tend Samia Suluhu. To ma en gima rach nikech gini chalo mana ni osome e kuonde moko machalo kaka Kenya wasebedo kwa gore bang' higa 5 to ji gore to ji dhi mbele to ji winjore. Koro aparo ni osomo gini Kenya to wacho ni gini en to koro marecha odwa time moingo kaka Kenya timo. Kenya ok makga opposition leaders itere jela. En to maka to koro mako motere jela. Ng'ata mapingo ji timako matere jela. Kenya wanyalo bedo gi tulo lakini opposition leaders go to pod tie kanyo kendo giwacho ni wadhi e court. Mare ni to mako jogi motere jela. Ok en gima ber ne jo Tanzania. To kani neno jo Tanzania jok mohero kwe, jok mohero hera, jok mok pingi mang'eny ahinya, ni koro wuok, ni koro odino ndara, ni koro wang'o gik moko kendo wacho ni gin koro gigo kura. Na neno ka giduoko nyaka kadgi mag chama, giduoko magiwacho ni wan koro kwadwa kata bede chama ni. Nyiso ni demokrasi ma Tanzania odoke piny moloyo president mora mosebedo Tanzania telo mar Samia Suluhu. To mano ok en gima ber ahinya nikech wan be nyocha wahero jo Tanzania. Ta ahinya nyocha giyanyo jo Kenya. Nyocha giyanyo jo Kenya to nyocha giwacho no weche malich kane jo Gen Z ne odhi street magiwacho ni wan tabia mbaya wapuonjo ji gik maricho. Jo activists nodhi Tanzania kuro mamoko maki motimne gi time moko maricho. Wang'eyo mano. Moko be noriembi. To koro ka gine makendo gichako timo gigi to kare koro negi mako activists wanang'o. Negi riembo activists wanang'o. Nyiso ni tend Samia Suluhu ok ber. To koko ber mane momiyo jogi nowuok modhi e ndara mondo ging'any. To kochakore kama ok apar ka dhi bedo maber ne ahinya nikech pod en gi nafas mar higa 5 to gigi chakore ga mana matin. Kenya ne demonstration kata dhi ndara no chakore mana matin to dhi adhiya to bedo maduong' makore no ka tich tek malich ne jatelo. Anda kwa Samia Suluhu ni kade bed maber to do miyo jo Tanzania nafas mar go kura gi duto kendo do miyo jogo madwaro bedo president e Tanzania nafas mondo gimbe gibede ballot ok ni en kende gi jogo ma ogiketo kanyo. Mane mamiyo aneno gimoro timore ka Joyce ni demokrasi mar East Africa dok piny. To gidok piny nikech ging'iyo kaka Kenya chal to giparo gi Kenya gi Uganda to giparo ni ginyalo timo mano. Mano kuwinjore timre e Tanzania. Nyaka ne pod wabed gi piny ma pod ji nyalo wacho ni election East Africa itimo maber. Kenya tiguru soksu malo, Uganda keturu soksu malo. To koro ka Uganda emotime Tanzania ma koro dwa time
marach moloyo waduto to koro ma en tich mane ma neno mana ka we are going back wadok mana piny kuonde mana wachake democracy mwawache democracy nyiso ni ji we chike ma govern the country kae to koro gido bedo gi chikegi mondo gibede telo gi uongozi mbaya uongozi mbaya ni ema miyo ng'ato oluoro opposition leaders ge ang'o mono ji wacho seche moko ni yawa koloya tadhi dala adhi ayue moloyo ni nyaka bed mane telo wanyalo wacho ni telo seche moko mit wanyalo wacho ni telo seche moko mit adwa ni mak parono gi kanyo amiye thuolo mano awach mila kaachiel kod engineer Thomas Ogendo mabende antiere godo e studio marwa e kaunti ma Nairobi ka mar mondo mi bende ochwalane pachgi kotudore kod tulo e yiero e pinyno mar Tanzania odiochieng' manyoro achak kod Mila in kaka jagoro maduong' mano mar Roots Party adira no aneno odiochieng' manyoro jopiny Tanzania kar mar mondo mi gidhi e polling stations kata kuonde mopogore opogore maluto mbulu nok gidhi e ndara kacha gino mano miyo oket kum kata curfew mar wuok oko to lori nyaka mbui iwinjo kanyo ka Agwanda wacho ni nyalo bedo ni demokrasia margi dok piny to nyalo bedo no dok piny kaluwore kod kaka seche moko telo mano mar piny Tanzania neno kaka pinje mamoko bendo osebedo katime kata kamano hie Tanzania winjo be ni wuok kama gintiere ni e yo machalo nade Mila erokamano Joyce koro mokwongo gima ndawacho ni Tanzania ni chien kabisa king'iyo chike magin go mek timo ombulu koro gimokwongo manyaka wang'iye ni Kenya opogore gi Tanzania yore mang'eny nikech Kenya wan gi katiba maber kabisa katiba mosetimne tich kendo ma okal gi ji te otimne referendum koro Tanzania shida magin go ni onge ng'ama regulate onge ng'ama ng'iyo kaka president tiyo kachicha maber manyiso ni katiba gi onge chike manyadie maber ma mone timo gik motimo sani gi koro Tanzania en kaka awach ni chakre gi yud loch pok gibet gi chama mora mora except CCM manyiso ni Tanzania pod gi yo mabor kabisa mondo gichop kuma Kenya nitie sanie koro Suluhu kako timore no wigi wil jotelo mang'eny wigi wil ka gisedonjo telo giparo ni telo margi koro gibet nyiseche but wigi wil ni telo ni akum joma go ombulu gi mangiso ni onego beni kantie kura mora mora mabiro to giweji oyier jotelo magidwaro nikech telo akum jogi koro shida mantie Tanzania no chakore chon kano chako tweyo Tundu Lissu gini jo Chadema en opposition party mosebet kata igni mang'eny kabisa koro kane gichako tweyo Tundu Lissu mok winje to kumiye kata mana bail mondo bed oko ko winjo kesne kanye mana jo Tanzania go chako wani nikech Tanzania ong'eyo ni ji nigi thuolo mar chung kura ombulu mar president kaka gidwaro ng'ata mochung tekni chike moketi mek chung kaka president ikalo mago chike go te then onego beni yieni mondo chung gi thuolo lakini Tanzania kaka nitie sani Suluhu kineno ballot box gi nitie candidates mang'eny lakini candidates gi gin candidates ma Suluhu moketo mondo ne nitie demokrasia Tanzania lakini kuma dir maka jogi moketo making'iyo kata ombulu mane Magufuli yudo 91% of the vote to kata ndalo Magufuli nitie jogo chung mang'eny kabisa koro sani be mane gima Suluhu timo Tanzania oketo jochung mang'eny lakini joma osebedo ka pinge mameno opposition party mar Chadema otwege mangiso ni ya onge anan wakili onge mbulu matemre Tanzania kako time cha onge mbulu giwuondowa mangiso ni ji nigi adiera mar dhi ng'anyo magitimo cha nikech ging'eyo ni ng'anyo cha machi yo kende to ng'anyo cha gisomo kuma Kenya kae koro gima konyo Kenya ni wan gi chik mamiyo nguvu mar timo ng'anyo cha to Tanzania pok ochopo kacha koro gimwana nyiso jo Tanzania ni koro gitem gin be gitim referendum ka ginyalo mondo gilos chike gi ka giloso chike to bok konyo gi nikech kata san Tanzania onge election court onge kata election petition masani ka Tundu yiere kawuono mane ka ombulu rum koro Tanzania ni yo mabor lakini shida magingo en chike magingo chieng' ma giboloko chike gi
to ok wabino gima chal kama kendo kabisa. Chilo bende biro nyalo chopo adiera ka kweth mapingo piny owacho ema ithiro kinde duto Tundu Lissu guri temo ka gitemo to eri tweyogi e wechego mag treason. Ka Tundu Lissu bende wacho ni jomancho tweye godo moko kuom gi osewe thuolo mane oketnegi kum mar tho. Moko kuom gi osewe thuolo ento pod entiere mane jela kacha. Bende gibiro chopo kuma ginyalo loke chike mag adiera. Gima ng'eyo onge gima ok lokre e piny kae. Kenya kae Tanzania te dalo kano nobe 24 years. Mano ng'e ni gino ok bichopo nyaka chieng'. Lakini gima ng'eyo niya ji oseneno kaka piny dhi. Sani king'iyo Yemen, sani Tanzania, joma tindo gi nigi ng'eyo mang'eny. Nikech sani wantie wadak e ndalo mantie internet. Koro sani ji nigi a lot of information. To piny obet kaka gweng' achiel. Maka sani ji luwo piny kabisa. To kaka wadhi an gi geno ni okal higni 5 kapok Tanzania ok odhi e referendum. To gibo dhi nikech Gen Z osechiwo. To sani gidhi chiwo nyaka jo kaka wan kamae. Bochuno ni ji oriwre ma walok chike mane piny kae. Koro Tanzania be tayari. Okal higni 5 kapok gidhi e referendum. Nikech gima chal kama pok notimore nyaka nene e CCM. Yes. Engineer Thomas mende karwake twak pach kotudore kod tulo mane waneno e yiero ma Tanzania nikech wang'e ni kinde yiero kata piny Kenya kae wanoga mana ka jopiny mondo to gidhi pango lain to giluto mbolo. Ma Tanzania to nopogore ka luore kod ichwang ma jopiny ne nitiere godo ka giwacho ni sirikal manitiere telo sane thirogi kendo jogo magidwaro kata mane gigomba mondo gine nyingegi e otese mag luto mbolo nok gineno pod otwegi e jela kacha. Erokamano Joyce, ka wachako to an anyalo wacho ni kongole to the citizens ma Tanzania. Wangi ochiewo kata kochiewo very late ka Kenya ose make some significant progress but wangi ochiewo because kineno gima timore Tanzania to waneno Kenya in 1991. Waneno Kenya ka fight for multi-party democracy. Jopiny mang'eny Africa wigi will. To Tanzania bedo a special case. Because one, king'iyo history mar leadership mar Samia Suluhu, ne en jakony mar the late John Pombe Magufuli. Koro in terms of manyo kom miluongo ni presidency, en noti kode as a kingmaker. Noti kode because somebody somewhere in the name of Magufuli ne dwaro ng'ama ne nyalo konye mondo noyud telo ma Tanzania. Koro gicha nokoyude mayot. Mangiso ni kano donje loch noonge skills mar manyo piny. Koro pache moro dhi owuonde matin ni sama thiro opposition leaders mae yo mayot mar maintaining governing piny. Wiye wil ni nitie ga japiny sama japiny chopo makoro pundo ol moko nyalo wenyo got. Koro jo Tanzania uchopo level makoro giwacho ne jo kama. Ok unyal nego wate to ok wanyal ling nikech kaka wamedo ling e kaka Tanzania medo kethore. Koro my opportunity ma Tanzania yudo mondo they start an honest conversation ni ere kaka wanyalo upgrade our constitution from the constitution mane wan go during the independence time to now a constitution ma is addressing the modern concerns. Because one, king'iyo Gen Z generally, they are genjo moko magidongo with a digital native language. Meaning that what they understand is digital communication. Meaning when you want to embrace democracy, then you must now bring issues mag inclusivity. Nyaka kori ketgi on board, me implement patch japiny, ok patch in owuon. Gima timore Tanzania en so unfortunate, but an opportunity mar Tanzania mar gero pinygi to the standard magin giwegi gine magidwaro. But gima Samia Suluhu temo otemo keto mirima moro e chuny jopiny. To mirima no noketo sama no accept the fact ni kien owuon Samia Suluhu pogruok e paro en wasigu. E siasa gima nyaka wang'e ni sama pogora kodi e paro to ken wasigu. To katieko tawacho ni the late Jaramogi Oginga Odinga nowacho gimoro ni freedom comes at a price. Koro it is time for Tanzania mondo gichul that price
mondo they have the new Tanzania where divergent opinions ok be bedo treated as enmity with those people who are drunk gi power. Ilero kanyo makare ahinya kendo yiena mar mondo mi adogira Michael Agwanda ka intere studio marwa e kaunti ma Kisumu. Michael Agwanda ne waneno kanyo ka sirikal mano mar pinyno mar Tanzania kinde makoro tulo makamae nosemuocho okang' mane gikawo mokwongo en mano mar keto kuma mar wuok oko kochakore saa 12 odhiambo nyaka saa 12 okinyi, mano miluongo kanyo kod dongere ni curfew, kaachiel kod loro internet kata miyo jopiny kik tudre kokale yor lony manyasani mano mar mbui. Response makamano bedi paro ni nen gino makare mar timo mano gisani makoro jo Tanzania wuok oko ka koro gin gitemo mar mondo mi gichwal ng'ur margi ne sirikal magiparo ni thiro dwaro margi kata ratiro margi mar luto mbulu kendo yiero jatelo magidwaro. Agwanda, gima chalo ka curfew gima owinjore otim nikech parliament owacho ni gik moko koro ok dhi maber, piny nitie e kuma rach ahinya. Parliament owinjore owachi ni koro keto curfew. To sasa mineno ka piny moro otimo curfew ka ji odhi e ndara kendo dhi ng'anyo, nyiso ni ok gidwar adiera mondo owuog oko. Mano nyiso ni Suluhu ok dwar ni mondo piny one ni jo Tanzania igi owang' kendo odhi e ndara kendo mondo kik gibed gi nafas mar timo damage kata ketho mang'eny moloyo magiseketho. Curfew ok owinjore otim kendo otim e piny ma ji dhi goye kura, ahinya ahinya ka igoyo kura no maber. Sasa mineno kigo kura kae to jatend piny wacho ni wadwa keto curfew kata wadwa loro makoro ji wuothi saa 12 nyaka saa 12, nyiso ni mokwongo kura nokogo maber, nikech ka dogoye maber to nyiso ni ji do bedo gi nafas mar dok dala mondo girit ni ng'ama idhi landi. Mano en evidence ni kura kata mano go Tanzania ok goye maber. Mar ariyo en ni jatend piny koro be ong'eyo ni ji gi owang', to ka ji gi owang' ma koro gionge gi suluhisho moro amora, koro nyaka gidhi mana ng'anyo. To Tanzania pok obedo gi ng'anyo, koro giluor, gikia ni to ng'anyo ni obro dhi maromo nade. Mar adek en ni Tanzania kata Samia Suluhu ong'eyo maber ni yiero kaka nokopange, kaka opange ok opang maber ahinya. To chalo ni nyocha oparo ni jo Tanzania igi nokowang' kendo nohere, to ka noneno ka giwuok ma gidhi e street giwacho ni gini debed marach ahinya, nikech waneno gima timore Cameroon, waneno gik matimore giluongo ni Arab Spring, ma gik moko nochako mana kaka nochakore matin ni, to ji oringa modhi e State House ma president moko timore nade oringo molal. En be onyalo bedo gi luoro no. Ing'eyo ni king'iyo kaka Samia Suluhu nodhi go kura, ochalo mama mok ti ma ohero ji kendo mama ma paro ni gini goye maber. To chako wacho ni wacho gi timo opogore. Ka iwacho ni nitie demokrasi kendo ji go kura maber, to jomoko to ringo kendo ng'anyo on the street. Koro in kanye to jopiny ni kanye. Kae kuma ne Kenya nochakore, taneno kochakore Tanzania, to kodhi bedo mayot. Nikech inyalo mana fool ji seche te, lakini nitie chieng' moro ma kata jok ma idwa mondo fool go bro wacho ni koro wariek matin. Gini koro ok dhi timore kama. Mokwongo mistakes notimore. Ok waseneno, waneno ga ka president ochung' to onyalo kawo president ma Muslim ochung' okawo jakristo. Nikech jokristo ng'eny Tanzania moloyo jo Waslam, okawo jakristo bedo vice ne. Kata ka en jakristo kaka Magufuli ne jakristo, okawo Muslim bedo vice ne. Iso ni nitie balance. Samia Suluhu to en Muslim, to chako kawo Muslim moro oketo vice ne. Iso ni ok okea kata majority. To majority gi ema koro ineno ka wuok wacho ni mama ni ok respect piny ni wan gi jo Kristo gi Waslam, ochalo ni koro dwa chawa. To ma ema paro ni emomiyo koro ji wacho ni ma ok nyal timore.
gima wang'eyo maber ahinya ni ok inyal kawo mbui kae tidino kae tiwacho ni internet koro onge ne gigi koro onge. Gima dwa mana nyisi ni nyalo wacho ni internet iloro kendo ilore maber ahinya, to gimikia ni sama ilore no pod jigo mana picha, nikech picha tine nitie simu, ok en kamera kende ema nyaka ng'ato bedgo, tine ne simu kidhi yawe ni to gigi dhi wuok mapok idware nwang'o, nikech jogi nigi gigo e simu. Loro mbui ok en loro ng'anyo kata loro pach ji. Kiloro mbui kik ipar ni koro ka jomoko ok ne. Wan gi jok miluongo ni observers, kendo anwang'o ka jotelo moko seche moko iwanda ni to giparo nade, nikech wan gi observers go nigi cameramen gi, wan gi jomoko ma be obiro giluongo ni jondiko kata journalist, gimbe gin kanyo, gimbe gi take photos gi, international journalist ni kanyo, kendo nita ging'eyo maber ni yiero no idhi tim. Gimbe gi take photos go, matin ibro neno ka CNN gore, matin ibro neno ka BBC gole, matin ibro neno ka Al Jazeera gole, kata Kenya ka wabro neno mana gigo matimore, nikech seche moko ji wigi wil ni jok ma jo Tanzania nigi border gi Kenya gi Tanzania, to samatin ginyalo mana kadho gi pichni go to gidonjo Kenya ka to giore mbui be ji nena. Koro wan waseneno gi mbui, koro paro matin no aneno ka seche moko jo siasa ok ang'eyo ni giparo nade, nikech ok inyal dino ne ji mbui e piny masani. In a modern age ok inyal dino ne ji mbui, kata idino to gigo te pod bro mana wuok. Awacho ni mondo ji ariyo tho, mondo polis be otho, ng'eyo ni kwano Amnesty International miyowa mana ariyo magineno, to ok wang'eyo ni ji adi mosetho, nikech wasebedo kwang'eyo ni kane Tinduluzi ni inyalo go bonde 8 mondo nege, to koro jok ma demonstrate ginyalo go bonde adi. Koro seche moko nitie jok motho mang'eny ma be ok wang'eyo, kata jok mowinjore mang'eny mok wang'eyo. Gimoro aila ni nok owinjore otimre, nikech piny te wasebedo ka ji dwaro mana demokrasi, to demokrasi no kata ibed mana gi piny machalo Tanzania mosebedo gi kwe ahinya, kitero gi ahinya paka kiketo makoro in mana gi paka to onge dhot, paka no koro bro ringo kuomi kendo bro gwari mapok idware nwang'o, nikech ong'e ni koko gwari to ene modhi tho. Iwinjo, mae kuma jo Tanzania chope, kendo Samia Suluhu ong'e ni maa is the beginning, mae chakruok mar gini, ma ok en giko. Kata olor mana mbui, kata olor moket mana curfew, ma ok en giko, nikech jopiny be ok dimak ji te mitere jela. Ilero kanyo makare ahinya, kendo ichiwo ranyisi makare kalo ni nyalo bedo ni jo Tanzania sani koro giola koda kako sebed ka ithiro ratiro margi. Wakili Mila, in kor kakori kotudore koda chenro mane kato kanga ma sirikal mar Tanzania ni okawo, mano mar loro mbui kaachiel kod keto curfew, kaachiel kod picha makata onyiso ahinya to ne joneno kata observers mano wuok e pinje maoko, kendo nosechopo Tanzania mondo bed joneno e kaka yiero ne dhi mbele. Koro mokwongo wach loro mbui ni en wach ma pano timre mokwongo kabisa piny mar Tanzania ni. Ting'e ni kada duki chien matin nitie John Pombe Magufuli, ng'e ni sani ji odhi e street nikech gino chako chon, but ji osebedo koling'. Wach mar rido ne jo Tanzania ni nochako ndalo Magufuli. Magufuli notiyo gi ji marach kabisa, bakini en tofauti ne gi mama ni en oketo giki nok nen. But Magufuli kata mano 91% of the vote, en ni Magufuli ne tiyo gi ji matek kabisa. Onge Tanzania president mosegolo investors moloro biashara mang'eny Tanzania molo Magufuli. Koro sani ji ne igi oling', idigi ne wang', lakini bang' thone Suluhu odonjo. Koro Suluhu nodonjo kaparo ni pod ji noking'eni ji no wang' to noling' aling'a. Koro sani odiyo baton ma koro chopo gik, chopo tung' ma jowacho ni koro kuma ichope ni nyaka koro wago koko matin. Koro gima timre ni wach loro mbui en wach marach kabisa. In fact ji nigi haki mar golo pachgi oko mondo piny te ong'e ni ok wan maber gi kaka weche timore piny kae. Kata mana observers modhi konogo, observers kata Kenya kae gibiro gabira bete hall to gimadho chai, lakini tich malich magitiyo to onge. In fact sirikal ma Tanzania
ema bomiyo gi data magitiyogo. Koro jo observers onge gima kitimo Tanzania. Gik matimre gi te Tanzania en piny makidonjo kata ja taxi mar yembi en intelligence. Gino bila ma intelligence. Koro CCM en chama mar police. Emo mino ka Tanzania weche tekno tekni. Onge ngama tiyo kod yewi maler ji te obila kacha. Koro kata observers onge credible, onge wach maler madhi wuok kuomgi. Koro gimanya wacho ni wach mar loro ombui ni en wach marach kabisa. Ema ngisi ni pod dok mane wach achiel. Sheria mar Tanzania ni chien kabisa. Made bed ni nitie kata court ma to nyaringe to di gone gi haki jogi ni yawa. Yauru ombui ni mondo ji omed winjo. Chik no onge. Winjo wach ni. Koro chik gine mokwongo. Joked ne ratich oganda ma Tanzania be nyalo bedo ni duondgi othir kose? Othir kabisa. Be ok diwinjgi. In fact, kiwinjogi to gibiro radio station ma Kenya ka. Nikech Kenya ema oyienegi democratic space wa yaw kabisa. Koro ibono ka giringo Kenya gibiro gipondo ka ema ginya wacho weche matimre Tanzania. Lakini Tanzania chal gi KBC machon. Gimora mora serikali ngisi ni koro lando magi ma. Koro gin matek. Gin matek kabisa. Koro chuno mana ne gigore kaka wan beno gore ka gidwaro joma bokonyo gi weche chik wan tayari. Wabodhi kono wayaw wigi matin. Untie tayari mara chualo services, legal services kabisa. Mondo wakonygi. Korka koriti ni Thomas wach ma otudore kod loro mbui kod keto kafyu ka wadwa tieko twak motudore kod tulo e piny Tanzania mondo adhi twak machielo. Joyce, en gima rach kabisa ni jotelo ok nyal handle pressure mawuok kuom joma gitelo negi. To Samia Suluhu nong'iso luor maduong' sama no oringe social media to loro social media nikech pache moro wuonde ni ma is the only way ma jogi can do a communication. Loro mbui and for a duration. Remember ni at some point nyaki biduoke. Koro seprano wacho kacha maber ni gima timore gi simbe ka Samia Suluhu okia. But gino timore sama ber nikech awacho ni Tanzania nitie kama Kenya ne nitie chon. Mae omiyo gi opportunity mar neno kaka the upgraded constitution nyalo strengthen development mar democracy margi. Mana kaka jo Kenya the constitution 2010 gives you freedom of expression, freedom of media ma should be adhered to the latter. Tanzania onge gi gimi luongo ne distinct power where executive gine magi run the show. The judiciary cannot decide to implement the judiciary cannot decide mondo implement patch gi kaka sheria dwaro nikech nyaka gi consult the executive. To the executive ne mobedo rogue to a point ma ng'ato consider selfish ambition mare. To nachako kacha kawacho ni Samia Suluhu gi nyinge mar Suluhu no okia kaka imanyo telo nikech en nokawe kaka jakony. Okia kaka isero kura nikech mae mokwongo sero gicha nochopo ne mayot ka hayati John Pombe Magufuli noninde bade. Kin osiep nowacho ka John Pombe Magufuli gitende mione dwa pogore matin. Kech Magufuli kata no suppress the opposition lakini ne yudo ka ene forum moko mo interact gi japiny. Otemo winje pach japiny. Makinde ka kinde nwaneno kata joma ne temo gandamiza jopiny, Magufuli ne kao action kanyo. Koro mare ni tofauti kabisa nikech sama gino sepoe nokonego be no ringe loro mbui. Nonego be no wacho ni jokama. To court uwachango. Ka court no semi opportunity mar restructuring to allow the democracy to have the way. But might is so unfortunate, but anawacho ni it is an opportunity ma Tanzania yudo mondo gi architect a new way magi be implement go their constitution. Koro the conversation has started at Tanzania. To gima mora ni it is now an honest conversation ma wuok kuom japiny. Oko bed initiated by leaders, rather opposition leaders. O wuok kuom japiny ma as the mandate mar yiero jotelo.
matende ni jopiny gini koro heo telo ma ok osebedo makare oheo gimane momiyo ne giwuoko kata kamano waketo wang'wa mar mondo mi wabuo med menyo ni to en ang'o matimore e pinyno ma Tanzania. Adona soma ne moko kuom ote ma Nyakwaramogi John chwalonwa kapok wadhi e twak machielo kotudore kod gigo matimore e pacho kae. Ochieng' Peter Omino ng'isa ni Joyce Oduor yawre kendo aluwo chenro gi sani mana e ot koni. Ok ber kata matin ka jotelo manie loch tiyo kod agoko. Odhi mbele wacho ni ma nenogi kendo aseluor kod tenda mine. Suluhu timo marach. Waseneno tende gi kaka osebedo kotimore. Odhi mbele wacho ni koro jotelo manie loch ok owinjore oti gi tekone e loch gin pinje ariyo maseneno ka tiyo marach kod opposition. Onge tiende tamo japiny hakine kodwaro omiyo rach kendo rach. Jopiny gibende dine giketo kinde ma jotelo bedogo e loch tutama tok mokalo. Koro Afrika to demokrasia onge. Jotelo osebedo katimo timbegi litna kaka gitimore. Koro tenda goko onge dongruok madokela mano wuoda Nyalunda Owei koluwo twak. Osiemo Othira bende wacho ni Ramogi an komishona Osiemo Othira mosna e wendono wacho ka ni Tanzania oluwo mana yo mapinje duto luwo. Suluhu Hassan en ja ang'enge to onego opuonjre kuom Kenya. Jopiny nyaka chieng' moro bed gi duol mogika. Sani pod onyalo timo gik ma odwaro to kata France ne otemo ma jopiny emane owuoyo mogik. Mago mana moko kuom ote ma Nyakwaramogi John chwalonwa kokalo yore duto te mag tudruok mano moriwo nyaka namba mar 3 Nyakwaramogi John adwano wakaw yoyo madudo gi sani ka waduogo obobedo ka watwaka kod kaka kotudore kod kaka jatend piny Kenya William Ruto odiochieng' manyoro nosingo ni nitiere omenda mibobed ka ichulo kata imiyo IDPs kata jogo manodar kowuok e lopegi toka tulo mano muoche pacho kae e yiero mar higa mar 2007 2008 penjo eni tibobed ka iyango gi yo machalo nade mano mondo mi kik bed ni jopiny moko kata IDPs moko emichulo to moko ok bibed kichulo. Wakaw yo madundo waduogo kik idhi mabor. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Jarik ni jamwod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Baite bwana, baite murume. We wacha bwana. Unanipigia simu saa hii? Si utafanya ni nyongo bwana. Unataka mira yangu ikatike? Ai bwana murume ufai kunipeleka na hiyo ongea. Murume unanipeleka na ongea ya gari ni kama imeibiwa bwana. Dial *811*415# to get Vite as your skiza tune. Geso kangeso saparga chiel mamidiambo. Mbamba toko koma ye tudri koda ngeso kangeso sapaga chiel mamidiambo e chenro mar tiedero. Oka kamwabro budho manyanga kowa kelo ni ngolo motimo kathedro. See you there. Tiedero. Geso kangeso saparga chiel mamidiambo. Manera Movie TV. Na to kori winjo kika winj kucha koluonga ni mbabas nikech koro uneno kama ni pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Emanuela!
Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere aina Prita. Tokendo kimora mare wi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View Sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Dubai, a city of endless possibilities. Marvel at the skylines from the top of Burj Khalifa. Shop in world-class malls, dine under the stars, and explore the desert on an unforgettable safari. Cruise along the creek at sunset and let the rhythm of the city inspire you. Whether you're traveling solo, with a partner, or with friends, Dubai is yours to discover. Enjoy 4 unforgettable nights with View Travel from only $815 per person sharing. Book today and enjoy the ease of Lipa Pole Pole. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com. View Travel. Dream, explore, discover. Machiegni kendo nyakwara Muge Jwang e tielo mar ariyo e twak marwa e chenro mar Opinyo Kiny makawuono kaponi kitudri kodwa gi sani antiere kae kod welo adeka. Michael Agwanda jalonyi weche mag telo tudore kodwa ka intiere studio marwa e kaunti ma Kisumu. Antiere kae kod wakili Awach Mila Cecil jagoro maduong' mar Roots Party of Kenya kachiel kod engineer Thomas Ogendo ma en janon weche mag siasa. Medchwelonwa ote magi kokalo yore duto te mag tudruok abo bedo kasomogi e kinde mwadhi mbele kod twak marwa. Ka wadhi mbele dago mar mondo mi koro walok tanga wawuoge weche matimore pinje maoko waduge weche matimore pacho kae. Jumani kochakore chieng' wuok tich jatend piny Kenya William Ruto osebedo e limbe mare e kaunti ma Nakuru kama kupogore kod yango chenro mopogore opogore. Odiochieng' manyoro e kinde manotieko chenro mar limbe mare mar odiochienge adeka e kaunti ma Nakuru nosingo ni obobedo ka ochwalo kata oneno kaka ichwalo chudo ne jogo mane odara kowuok e lopegi tok tulo manomuoch e yiero mar higa mar 2007 2008 ka bende koro nosingo ni omenda maderoma milion 18 ibobed ka ikonyo godo moko kuom jodak Kamala Net mar mondo mi odog e lopegi. Wawinjane kaka jatend piny Kenya William Ruto noloso odiochieng' manyoro. Sasa nimeambiwa hapa iko familia 900 wambao wako na mashamba yao kule Donga Farm na Kisima Farm. Kila familia, kwa hawa familia 900, kila familia nitapatia shilingi 20,000 wa kwenda kuanzisha maisha mahali mnaenda. Umetutumia masurveyors kutoka Nairobi kwa ile shida ya Ngate Farm yenye imekuwa na shida na boda ya Narok na Nakuru. Kwa hivyo asanti, na hiyo boundaries ikishafanyiwa pia sisi kwa kaunti zile disputes zingine na mashida tutaweza kutatua. Adona chako di wakili Awach Mila kotudore koda chenro ma jatend piny Kenya William Ruto koro nosingo odiochieng' manyoro. Winjo kanyo kowacho ni omenda maderom 20,000 ibobed kimiyo familia ka familia. To wacho kanyo ni nitiere familia mago maderoma 900 manitiere kata mago mane odar kowuok e lopegi tok tulo mano mar yiero mar higa mar 2007 2008. Penjo eni ibobed ka itiyo kod chenro mane eneno ni familia gi oyudo omenda maderom 20,000 to 20,000 no king'iye kod angolo mari kaka wakili bendo nyalo konya dira familia go ma nodare mieche gi mar mondo mi gidog gidage ngima mane gidake kapok ne gibedo displaced kata kapok ne odar gi lopegi. Awinji erokamano kabisa. En wach malit ahinya ni jatelo mar piny president mar Kenya kae nyawacho weche malich kamae e chiro. Number 1, chik mane mutiyogo wacho wechegi nikech omenda mora mora ma sirkal golo nyaka wuog kumoro mokwongo. Mar 2, nitie chike ma nyiso kaka omenda ni idhi gole
ma mi jogi pesa ni. Magi IDPs mosebet igni oko. Koro nodhi wacho kanyo namba to mano be tij president. Nikech wan wacho ni gimora mora ma president owacho owacho gi dhoge, lakini onego beni nitie ministry ma deal gi issue no. Mokwongo issue mar IDPs in issue mosebet Kenya higni mang'eny kabisa. To kodhi wacho nodhi miyo 20,000. Number 1 wapenjore ni 20,000 ni oa kanye mokwongo. Mar ariyo jogi 20,000 gi 20,000 gi chope nade. Nikech namba ma IDPs onge official database mosemiwa moiso ni IDPs gin ji adi. To magi mana siasa ma president goyo. En gik migo e ndara, lakini king'iyo maber igo e ndara to kowuok kanyo wach no rumo. Ang'eni nodhi Nakuru ne wach siasa ma igo Rift Valley sani. Magi campaign. Lakini king'iyo mos tineno ni president gigi bodhi timo adier nikech owacho gi, lakini kapok owacho gi kanyo onge kuma otang'nwa niya parliament nobet piny mokalo chike manyiso ni IDPs dhi bedo resettled. Nikech IDPs onge kuma wacho no kende. Gin kuonde mopogore Kenya. To penje ni IDPs gin mago manitiere Nakuru kende kose gin IDPs manitiere gwenge duto ma pacho kae. Mane penjo. Koro IDPs nitie kuonde mang'eny. Mowacho gitu mana Nakuru. To wacho nodhi migelo 20,000. Koro 20,000 na Kenya en mar chamo nyiew chiemo kose mar gero nikech ot mar 20,000 pok na winjo. Koro gimanya wacho ni iluongo ni hotel. Mani luongo ni hotel mar Supreme Court wacho 2022 election. Magi kelele. Ma president ong'e maber wuondo jogo kendo gigo ok bitimore. Nikech onge gima onya timo ma onge chik moluwo gima wacho no. Koro magi luongo ni roadside declaration. Roadside declaration en gima wacho chiro to rumo gi chiro kanyo. Koro gima wacho ni president obed ng'ama ber to chak wacho adier ne jo Kenya. Konya wacho adier owere gi siasa. Onego bed ni wacho gima wacho titimo. In fact, gima wacho ni IDPs gi osebet gi mang'eny kabisa. Moko onego bed ni sani president dhi ni wacho gimoro ena ni chiro. Gimano onego bed ni magi gik manoseloso chik, moseloso committee mosedil gi issue ni ma jogi nosebedo resettled. Kendo ni chukot maduong' kabisa. Ni sani wacho gik 20,000 president mzima weche IDPs. Korka kori engineer Thomas kotudore kod chenro mano ma singo ma jatend piny Kenya William Ruto sani koro singo ne IDPs kata jogo mane odara kowuok e lope gi. Winjo kanyo ka wakili Mila wacho ni en wich kuot. Ok en gino ma jatend piny owinjo bed ni wacha landa kata yanga e lela. Joyce, achalo ng'ama leko, ok achal ng'ama ni e piny Kenya. To statement go, atemo imagine ni gibedo made by an ordinary person, ok president material. Because okinya ng'isa ni somebody manobedo displaced 18 years ago, koka sani korido ng'iso ni biro gi chenro mar 20,000. The intention was good, but now it was a ridiculous move. Ni president chalo ng'ama nyiero joma ni e shida. Ochalo ng'ama goyo siasa gi chandruok mar jomoko. Gima wakile wacho ni sheria mar Kenya nitie nitie process manyaka waluw mondo wachiw compensation, any kind of compensation. To wang'eyo ni initiative mokwongo nyaka chake bunge. Ma bunge miwa strategy magidhi tiyogo mar compensation mar IDPs tok malanet kende ma Kenya mzima. Aya, nyaka wabigi structure makonyo Kenya identifying this type of IDPs. For example, kuma hae nyando, wan gi IDPs modar gi natural calamity ma en flood. Wan gi IDPs ma are subject to a political intolerance. Wan gi IDPs ma are subjected to land issues, the boundary. Mabe en gima lich ahinya ni in Kenya wawuoyo IDPs mobedo displaced as a result of boundary issues. Samunego beni wa work together. Koro en gima president abro wacho ni president niga gi intention ariyo mar visiting an area, either to make a development statement or a political statement. For in this case, in the analysis and in the context ma president owuoye, this was political rhetorics orumo kanyo, en mbaka mok chak go kendo, to en rhetoric minyalo winj kendo in a political persuasion forum in 2027. But it was a reckless statement
coming from somebody who mobedo bestowed gi responsibility mar rito ngima ogandawa to kendo ensuring ni jopiny obedo gi well-being margi. If president mean good to the residents of Nakuru, then first ochak gi e bunge. Jo bunge obinwa gi structure magidhi tiyogo mondo gi identify the IDPs. The second thing, gibinwa gi budget based on the data mobedo avail and is verified in the public. These are the number of IDPs. This is the proposal and public participation or team. These are the people the government intends to to compensate. The second thing, nyaka gingiswa evaluation. Nikech okodwa ni gitiyo gi pesa wa, to kwanyalo evaluate kaka ne gitiyo gi pesa wa. Nyaka gingiswa ni monitoring and evaluation and auditing process. Idhi time yo mane, structure mane midhi get in place. Then finally, nyaka gingiswa ni after now the compensation, because places Majogi are moving from, they will be left just like that. What is the government planning to do with this land? Mondogi sort out this issue so that Jomoko, generation moro kik yudre kocha, mondogi repeat the same history. So Mano is an honest conversation. If the president is willing to go that route, then we'll be supportive of its settlement. Minus those particular approaches, kaka wakilo wache, ankora bo wacho gido code ni mano wild goose. To bendo winjo bendi keto no kenge makare mar mondo mi wang'e ni adira gin IDPs ema bobedo ka yudo pesa nikech wang'e ni nitiere chudhe moko gin bende koro ginyalo wuondore ni wan bende wan IDPs to pesa lwar e lwet joma ok owinjore. Wawinja ne pach Michael Agwanda ka intere studio marwa e county ma Kisumu. Agwanda ageno ni podi luwo twak achiel kachiel ka intere studio marwa e county ma Kisumu. Pachi kotudore kod wach ma jatend piny Kenya William Ruto nowacho ni bobed ka ichulo IDPs moro ka moro familia maderoma mano maderom 900 manitiere Nakuru bobed ka imiyo moro ka moro 20,000 omenda makonywaki to nyalo wacho ni en $1,18,000. Agwanda adwa mana wacho ni iga 207 208 Kenya nobedo gi tulo bang' yiero. Kendo bang' mano ne President Kibaki makoro Nyasaye noseomo gi Prime Minister Raila Amolo Odinga ma Nyasaye oseomo notiyo maber. Ne giwacho wach compensation mag jo IDP nomigi pesa. Uhuru nobire telo kendo osav kuom iga 10 ne gin gi jatelo masani William Samoei Ruto mabe gin be negi chulo IDP. Gima pod awacho kendo pod thago chunya ni pesa manochul jo IDP manowuok mang'eny gi Kibaki gi Raila ka Prime Minister nodhi ne jomagi. To bang' Uhuru be ochulo pesa mar IDP kuom higa 10 gibedo ka giwacho wach IDP nodhi ne jomage. Sani kendo wachako wawacho wach IDP. Ang'o ma monowa donjo e wachni matut ahinya mondo wang'e ni ng'agini manochul pesa to ng'agini manokochul pesa. To kapod gin mana families madhi mana 900, wadwaro ni giwacho wawinjo ka ker wacho ni gin gi low kuonde moko monjore gidhiye ni to pok gidhiye koro ibro migi 20,000 mondo gipangago maisha. Ok ang'eyo ni transport emanotamo jogi dhi e lope manosemigi ka koso 20,000 ni to migi nang'o. Ng'e maber ni nitie kake higa ka ji dhi election to nitie gik moko mawuok, nitie jogo moseng'eyo kaka kawo pesa e sirikal ka ma kata nosechulgi pesa kata nosemigi lope mondo gidhi gidagi dhi kuro nikech ging'eyo ni ka gigo koko to pod inyalo migi. Seche moko be pesa migoloni ok chop ne jo IDP ma genuine IDPs. Nyiso ni pesa igolo to chife to gi dio kata gi disi kawo pesa to moko imiyo jomoko matin to moko ok mi jomoko matin. Ang'o ma mono sirikal? Nikech koro ma en higa 10 ng'eni kane Prime Minister Raila Amolo Odinga ne tiyo gi Kibaki, William Samoei Ruto ne minister e sirikal no.
giwacho weche mag IDP, ang'e ni en minister mar agriculture. Gigi ong'eyo chakre tiendgi nikech gin be emane jok manokelo weche IDP e 2007 2008 kane gigore ni mondo pinyni yiero no mondo nobed maber. Gigi President Ruto ong'eyo maber kaka nochakore, ng'ama osenong'o pesa, ng'ama pok onong'o pesa. Nitie jogo ma wakong'iyo adiera kaka janen wacho moro kanyo wacho, nitie jogo mang'eny ma jo IDPs, ma genuine IDPs, ma moko ang'eyo Nyanza ka, mano chakore 2007, anti nanerea ne nitie Ruiru, pok omi kata ndru nyaka kawuono. To gigi kane President Kibaki ne miyo ji pesa, tinongo ka okuche manomi pesa gi mang'eny ahinya. Inongo ka jo Kisimo konomi, nikech gi jogo, jotendgi nomako matek mowacho ni jogo nyaka mi. Onge IDPs ma genuine ma Nakuru mwanyalo wacho ni gin ne pok omigi kata ndru. Moko nosemi nyaka lope. Ang'o momiyo weche IDP gi pod wawacho gi sani ni 18 years down the line, iga 18 ma pod wawacho. Nyiso ni an aparo ni gini en plan. En plan ni wabed ruka kata osemiwa gimoro to kik wawuogi, nikech jogo ma Baluche manoseringo modhi Western mapok odok, jogo ma Joluo manoringo mobiro South Nyanza kama pok odok kuondego, jogo osettle pok nomi kata ndru. To jok ma pod obedo kanyo go mowacho ni wan wa IDPs iga 18 ne jogi obiro miyogi pesa mokwongo, ogero negi skul. Mar ariyo nomigi lope ma monjore gidhiye. Mar adek pod gin mana kanyo iga 18 down the line ni pod girito mana ni mondo sirkal omigi. Aparo ni wadwa miluongo ni Thomas ni, Engineer Thomas ni, aparo nowacho gima sense ni gigi kaka wang'iyo gini ma en mana mar siasa, nikech jomoko nitie group ma pod wacho ni gini wabro tiyo kod siasa. Sasa na jatelo biro ka obro wacho ni wan IDPs, joma nantie Nakuru, joma nantie Molo, joma nantie kuondegi, pesa sirikal nosegolo. Ok ang'eyo gima okelo ne weche IDP kawuono. Wachalo jok makelo weche mag ogiek forest. Mwang'eyo ni kanyo munjore gi dage. Mwang'eyo ni kanyo be unjore gi ng'ad yiendego mondo gitim nade gitedgo. Wang'eyo ni kanyo be magi pure. Nito wadwa golo gi oko, kaeto wawacho ni kik udonj ka kendo igo gi lisasi. Kaeto wan sirikal kendo duogo to wacho ni akoro yienu ng'ado yien, kendo yienu ng'ado yien mang'eny ahinya. Magi gin gige siasa. Aparo ni kata sirikal owinjore oketa stop on this. Ni weche IDP gi kane okina genuine IDP, nikech aparo ni ng'eny joge to koro gin genuine IDP. Kokamano to gina jok madwa dak kanyo ma koro noyud ni kuonde manomigi bende onge, jomoko nokawo, koro gidwa mondo gibi dak kanyo. IDP mag 2007 2008 ok owinjore wawach sani, nikech okuche mang'eny modak kuondego nosemilo kendo ne gisebedo resettle. Joluo nokomilo, Joluo nokobedo resettle, Joluo nokomi pesa. To magi e gik mowinjore wawachi kata jotendwa wawachi ni tang'o momiyo compensation ni titime selectively. Kabinde moko nwang'o to kabinde wa ma ahinya kabinde wa kende manohinyore gigi malich, Naivasha, Nairobi, Nakuru, kabiro nyaka Molo ka, mane jogo ne giringo, mane gidagi dok kabisa, nikech nonegi ji mang'eny kuro. Joge wa pok obedo compensated. An kadwa wacho gini, awacho ni sama jogi gidwa bedo compensated gi, wang'ie uru ni sani be koro wane sirikal matin, nikech jawuot wanie sirikal. Gipenje ni to jogo mane oringo ma pok oduogo ka, nikech magi to chalo ni koro dak kanyo, gidak e tent kendo gidak e ute moko magigero matindo. Gine ming'iyo ni gini IDPs original wuon noringo mapok odok kuondego nikech gin ne giluor ni biro negi. Ilero kanyo makare ahinya kendo ber ka koro iyango ni to gin jomage ma gin IDPs to gin jomage ma ok gin IDPs, mar mondo mi kapo ni pesa makamano owuoka to oluar e lwet jogo madiera gin jogo mane owuok e lopegi toka tulo mar yiero mar 2007 2008 mondo pesa makamano kik luar e lwet achudhe. Kapok watieko twak marwa dong mana gi dakika 15 kende to watieko twak marwa okinyi makawuono. Dago mar mondo mi wawinjane kaka moko kuom jopor wache e kaunti ma Migori ka otelnegi kod jatend migao machon e piny owacho mano mar kaunti ma Migori Elijah
Odhiambo. Okwayo jatend piny Kenya William Ruto mondo otem ochop singo mane giketo kod mosenindo mano Prime Minister machon Raila Amolo Odinga ka bende gipuoye kuom chung motegno kod mosenindo Raila Amolo Odinga e kinde mano tuo kaachiel kod kata kit kaka ne ochwal ne kopo mare mogik. Ka bende jotelogo kwayo oganda Luo mondo odhi nyime kod bedo e sirikal. To ang'eni magi duto timore kinde ma bende nitiere jotelo mamoko ahinya to mano ma en ja Ogai mano mar ODM e yor kojolo mano Oburu Oginga bende okwayo jatend piny William Ruto ni kaber en bende koro doga e duond bura mano mar ODM. Kata kamano wawinjane kaka jomigori noloso monde. Mr. President winjre gi baba ni yawa mano nindo mano tho dalo maandamano wang'eyo ni nitie jomoko ma ok dwar ni gino timre. Nuwinjo gi Raila nitie 10 point mano be uwinjoru gi Raila nu idhi timo. Jaduong' Mr. President follow through mondo gigo otimre. Achiel kuom gi pesa mano ningo mi jok mano wito jogegi jaduong' Mr. President kasnwa gino. Raila nyowewa e lweti ok wabi wuok. Ng'ama dwa wuok owuoga kende to wan kaka oganda wabro bedo kodi. Jodalawa namba achiel kik wae sirikal mowewa. Namba 2 wachung'uru gi Ruto nikech ebe wuod dalawa ka wang'iyo chien kocha tiyudo ni joganda gi oganda wanoa kamoro achiel. Koa Migori nyaka Tungwa, Siaya kocha nyaka Kisumo nyaka Kure. Wamiuru rais marwa thuolo kendo wasupport mondo ti. To wagoni erokamano jaker marwa mar Kenya kuom yie mondo mi iti kod Raila kendo Raila owewa kwane sirikal to sirikal e modo atie nikech riwruok maru gi Raila omiyo waseneno dongruok mang'eny. Wan gi chiro Migori kaendi, wan gi nderni, wan kod stadium, to wan gi gik madongo mwaseneno e Nyanza kata mana e Nyanza kata mana e Homa Bay County. Pod wawacho mana wabiro tiyo kodi, pod wabiro chung kodi, wabiro chung kodi nyaka 2027. Jotelogo kwayo oganda Luo mar mondo mi omed bedo e sirikal mano manywanda kata broad based government. To maduong' mogik en neno ni jatend piny Kenya William Ruto ochopo singo mane giketo kod Prime Minister machon mapacho kae mosenindo Raila Amolo Odinga. Wakili Mila, jatend piny Kenya William Ruto sani koro nitiere kod ting' mane nikech adiera kit nyadhi mano mar kopo mogika mane omiyo Prime Minister machon mapacho kae Raila Amolo Odinga ne omedo nyiso ni kata etho osiep margi podi ni en mano ma wanyalo wacho ni osiep mangeta kata osiep ma kare ahinya. Kata kamano onyalo medo mar mondo mi ochop singo mane giketo kod Raila Amolo Odinga e yo machalo nade mondo jopiny kik bed kod toni koro Raila Amolo Odinga noseninde bade koro wachni mar broad base bende pod wantiere broad base kose broad base koro onge. Kamano Joyce amokuongo nitie weche mane Raila wacho gi president kaka weche ma winjo mar compensation ma joma notho ndalo maandamano. Gima nya wacho en ni compensation ok en gima Raila wacho gi Ruto, en duty mar president mondo make sure ni ng'ata manotho nyaka chul gi sirikal. Mano gima onge mano to ikinde ng'anyo kane Gen Z gore mondo walok tem mane piny kae. Koro gima timbre ni kata Raila no wacho kode kata no ko wacho sirikal nonego jo dalawa kendo nego ji mang'eny kabisa. Koro president onge yo moro amora nyaka otigi chik mar Kenya ka mochul ji, onge option. In fact gisebudho sana kapok kichako kata process no. Process ko chaka ni to siasa donje iye. Koro ana yuak na joluo kabisa. Kenya weche tek sana kabisa sani. Raila no we broad based lakini weche pod tek kaluo nikech kata we mane broad based kata wane sirikal nyaka wayier jotelo manyatiyo ne jopiny. Gima ne Raila wacho gi Ruto Raila osewewa. Nyaka wayier ni koro sani joluo ochung' kuma koro nyaka wachung' wayier jotelo manyatiyo nwa. Kata wane broad base kata waonge. Jotelo mang'eny mosebedo go gi jotelo mano mi joluo. Iwinjo wachni. Jotelo mang'eny no miwa gi Agwanda. Ni koro mae ng'amoromo otinu. Lakini king'iyo kaluo kata gi broad based ni siasa mosego mang'eny piny mar Nyanza. To siasa mosego gi president gi Raila en siasa mar re-election ma 2027. Koro sani joluo nyaka chung' nikech wan matek.
maendeleo mano chakgi onge mosetie kata achiel, gin gik mochaki. To king'iyo history mar Kenya kae, president kochako gimoro to ka siasa oba, ka joluo sane wuok tino ka gino we gichak kitere kumoro ka gimanyo kura. Koro imanyo to piny joluo sane gin gi chance mar yiero jotelo manyien. Wachung'uru, wayieru joma nyatiyo ne jopiny, nikech en right mar ng'ato ka ng'ato gi mar sirikal moro amora, kata kok en mar broad based ni, mondo maendeleo bi kaluwo Nyanza. Koro gima anya jiwo joluo ni wan gi chance sani wayier jotelo manyien, kik waket wiwa e broad base, nikech kaka wang'e sirikal mantie ni en mar lip service. Dhogi mit kabisa, lakini tiyo tin. Koro gima anya kwayo ni joluo kumoro amora ma wantie, wayieru jotelo manyien, wan gi chance kendo wayier joma botiyo ne Kenya kae. Koro wach broad base ni ok orach, lakini wang'iye mayot, wang'iye gi iye kabisa. Broad base en siasa. Iwinjo. To gima ng'eyo ni nitie case mang'eny kabisa moseter court. Cases gi make compensation. Wawe court otim tije, to ka case orumo, tang'eyo ni bochulji gi sirikal. Maybe borumo karuto se wuok, kata karuto nditie. Nikech wakia kata bobet 2027. Sani weche siasa odhi matek. Koro atieko mana kwacho ni koro piny luo ochung'. Nitie joma nyien wayier jotelo mabotiyo. Nikech kaka wang'eyo kaka wantie jotelo ok ti gigo siasa. Koro kata joluo mag bigoro yuago ni wabede broad base, wan gi gimoro achiel. Haki mar maendeleo ni haki mar ng'ata ng'ata luo Nyanza. Ok kata ka luo kende, Kenya mzima. Koro ji nyaka ya wigi mang'e ni nyaka wayier jotelo manyatiyo. Mane yo kene mar maendeleo. Yes. Akor kakori Engineer Thomas, jopiny makoro sani koro dwaro ni jatend piny Kenya William Ruto ochop singo manoketo kod Prime Minister machon mosenindo Raila Amolo Odinga. To Ruto nyalo timo ang'o mar mondo mi singo go oketi, nikech kata liend Raila niwinjo kanyo ka ne ogoyo mbaka kowacho ni nitiere chenro mopogore opogore, obed mano mar wechego mag teko mag sitima, wechego mago mag gera peini mane owacho kod Raila Amolo Odinga kapod ongima. Kata kamano onyalo chopo sigego yo machalo nade mondo jopiny adero ne ni dongruok omedo chopo. Ta nyate gwenge makaluo mosebed kiwacho ni kinde mathoth waonge ga sirikal, to wang'ni Raila Amolo Odinga no oninde bade kowewa e sirikal. Joyce kawacho to dawach ni agwambo Raila Amolo Odinga, may his soul rest in peace. Raila nohero pinyne kabisa. To kineno kaka Raila noterowa e sirikal, nokoterowa kaka joluo kende, noterowa kaka Kenya mzima, joma no believe in ideologies meke. Kech Raila en ng'ama nohero inclusivity. To kata ka nineno ei broad based no, ka nomiye chance mar yiero jotelo, to noko yiero joluo kendgi. E broad based no nogolo ng'ato Turkana, ogolo ng'ato Coast, ogolo jomoko Western, to ogolo gi gwenge mopogore opogore. Mangiso ne jokaluo wasebedo kwa yuak ne ok wabede sirikal for the longest, but nyaka wa distinct. Jotendwa nyaka ng'e ni broad based ne en alive because of Raila, koso ne en alive because president ne nigi interest mar jopiny, to ne en gi some belief ni Raila command a good number monego be ni gi team up together mondo gisong Kenya wa mbele. Nikech ka broad based ne en because of Raila Odinga, the reality that we are living with, Raila osewewa. Can this broad-based survive beyond this unfortunate event? Mopowa mar tho mar Raila. Joluo nyaka bed mariek sama gin e broad-based, nikech gimomiyo awacho kama en ni ka wadhi e broad-based ni giwiwa nono, to wadhi wuok nono. Ka wadhi e broad-based ni gi psycho-fancy politics, to onge gima wadhi gain kata chiel. Sa osechopo ma jotendwa nyaka bed gi forum ma gi discuss the agenda mane Raila o discuss gi jatend piny owacho, mondo gibi gi plan mar implementing those agenda, not after 2027, before 2027, because 2027 is not guaranteed. Ng'ato nono nyalo biro. Koro sama wa fix our plan, to nyaka wang'ini wadong gi financial year 2026, 2027, of which of the bed implemented to the last quarter. Nyaka wa fix our plan within. But gima daher kwayo jowa ni wabed uru gi orwo, to wago uru politics magero gandawa. It is for the first time wayudo chance mar yiero jotelo ma have interest of people at heart. Wasebedo kwa miyo jotendwa chance jomochayowa.
they don't value our concern. Wamiyo jotelo ma implement pachgi. To sa osechopo ma kata jatend piny owacho nyaka chak implement dwaro mar japiny. Nyaka ong'e ni priority mar japiny en ang'o. To kaluo sa osechopo ma this is the time ma wan gi better chance mar bargaining with the government mondo the development mwawuoyeno obed practically implemented. Penjo mabe osebedo ka penjore e pach jopiny mosenya kuom ng'adi Engineer Thomas ni ng'ama koro bro bedo ka bagain e lo oganda luo. Kalore ni jopiny kinde mathoth ne ong'eyo ni mosenindo Prime Minister machon Raila Amolo Odinga ema ne en duond oganda luo. An gima ng'eyo Joyce ni Luo community en community mochanore. To Luo community onge ga vacuum mar top leadership. To leadership mar kingmanship ok yier ga ng'ato. En kaki relate gi japiny, kaki kedo ne dwar japiny, lakini gima ng'eyo ni jaluo madhi kuongo laro president, mane jaluo madhi kuongo kwalo ng'wech mar bedo kingpin mar joluo. Akia ni en ng'a, lakini jaluo madhi kuongo laro president madhi keto wa national table, kama wadhi share the national cake, mane jaluo mwadhi kuongo bedogo gi geno, to en ng'a madhi kuongo champion for interest marwa. But gima dakwa joluo ni sa osechopo makoro nyaka wagore tarubin ma wang'ene the interest marwa as a community en mane oseti kodwa for the longest, and this time round nyaka wa architect our future in a more practical way. Kik wadhi gi psycho-fancy politics, because kwa dhi gi psycho-fancy politics, even the few position mane one way government. If broad-based was about Raila Odinga, Raila is now gone and is resting with the angels. But now will President keep his word, Mara ensuring ni obiro retain Mbadi as a cabinet secretary, or Opiyo Wandayi as Minister of Energy? Because no mege miya gicha, nikech Raila was the constant factor. Koro mano be nyaka wagore kapok warikni, nikech joluo nogo ngero moro ni jarikni jamuodo nyoyo gi kuoyo. To kapok wamuodo nyoyo no gi kuoyo, nyaka watera taratibu mwang'eni the intention mar president mwariworego ni en mane. Michael Agwanda, inakia ni pachien mane kutudore kod dwaro ma koro moko kuom jotele kaunti ma Migori dwaro mar mondo mi jatend piny Kenya William Ruto chop singo mane oketo kod Prime Minister machon mosenindo Raila Amolo Odinga. Winjo kanyo kaka wakili Mila kaachiel kod Engineer Thomas osegolo pachgi kutudore kod wach makamano. Agwanda. Aneno ka joluo mang'eny wacho ni gin e sirikal kendo giwacho ni gin e broad-based government. To aneno ka Elijah Odhiambo mowuok Migori oketo jok moko kanyo kendo giwacho maber gima ni gin e sirikal kendo wabiro tiyo gi sirikal kod ker. To ka wang'iyo weche ma giwacho Migori be wan gi kuonde moko kama chalo kaka Ndeche, stadium, gik moko modon mondo watim. Kato giwacho ni Raila nowene gi ker mondo gitigo. Gima dwa wacho en ni gimedo ni ne nitie gigo mane giloso gi ker, Raila noloso gi ker ni mondo timre. To kapok awacho ma dwa wacho moro achiel ni Raila koro osedhi e polo kendo waweye uru mondo yue maber. To adwa kawo nafas ni mondo congratulate Dr. Buru Odinga kuom ka bedo kuom jotend ODM neno ni en ng'ano moromo mar bedo jatelo kata party leader mar ODM. Nyiso ni gigi nyalo dongo maber gi Buru Odinga ka en jatelo kanyo. En ng'ama otegno, ng'ama machuo, osebedo e siasa mang'eny kendo ng'eyo gik manyocha Raila be ne dwaro ni mondo otimre e party. Aparo ni mano ne en a good selection. To mar ariyo adwa wacho kama, weche mang'eny ma Raila Amolo Odinga nowacho gi ker William Samoei Ruto, achiel kuomgi ne en gimiluongo ni NADCO report, ariyo kuomgi ne en gimiluongo ni 10-point agenda. To 10-point agenda ni bende nitie gik moko ma wanyalo wacho ni compensation ne nyithindo mag Gen Z manonegi, manohiny,
moko be pod nitie hospital nyaka kawuono, moko bosewuok to koro gin gi adhola gi mbala mok midum, to gi jogo mabe osebedo ka ihinyo e weche siasa kata inego. Wang'eyo ni sufuria movement ji mang'eny be nogo, jomoko be nohinyore, jomoko be notho. Magi duto ne giwacho ni mondo jogo obed compensated. Compensated nyiso ni mondo ochulgi e hinyruok mane gihinyore, ma sirikal ema nomiyo gihinyore. Adwa wacho kama, Jaluo ok ofuwo, Jaluo dwaro ni mondo otine, Jaluo deher ni mondo obed e sirikal, to Jaluo biro ng'eyo ni to sirikal modwa bede ni en sirikal ni dobed ni nober diere mane Raila Amolo Odinga ne ngima moloyo ka koro Raila Amolo Odinga osetho. Kade bed ni nitie pogruok moro madhi timore, ni kane Raila Amolo Odinga ne nitie nindiko ji, kane Raila Amolo Odinga ne nitie investment ne biro Homa Bay, ne biro Kisumu, ne biro e counties wa mag Luonyi. Kade bed ni koro ka Raila Odinga onge to kwane investment mabiro, ka Raila Odinga onge okwane ka jogewa indike sirikal, ka Raila Odinga onge okwane compensation, ka Raila Odinga onge ni to koro kwa winj weche mag 10-point agenda ka, then anyalo nyisi Joyce ni biro bedo matek ahinya mondo ikaw kura mar Jaluo 2027. Nikech dhano ok ofuwo, dhano riek, to sechegi gi weche mag mbui gi gimoro amora mitimo kopok odong' kata second ariyo piny te oseng'eye ni gino time koso kotime. Daher ni kero ng'e ni mana kaka iwinjo ka jo Migori wacho ni wan wadwa bedo e sirikal to wan gi sidani. Nyiso ni wan giwacho ni niya, ni wan to wadwa bedo e sirikal, lakini kokitimonwa gigi to wan wabiro ng'iyo ne wach kura moro midwaro mar 2027 ni. Nyiso ni sani dhano osewuok. Ok en mana wuondo ng'ato, to en mana ni in mibiro ni idwaro kura ni isekonyowa gang'o. Nyiso ni jo Migori biro dwaro margi, jo Siaya biro dwaro margi, jo Homa Bay biro dwaro margi. Siasa mar lip service koro Luo land ka koro rumo. Siasa mar ting' badi malo koro dhi rumo. Nawinjo ka Dr. Buro wacho maber malich ni Babu Owino ka oyombo e nomination ma Nairobi ibro miye ticket Oluor ang'o. Mowacho ni amanyo Babu no mondo los kode. Nyaka obed mana siasa party kaka ikoringo dhi kumoro. Nyiso ni jogo duto manyocha rito mana ni gin Kodinga ma gidhi bede pile. Wang'eyo MPs mang'eny ma Kodinga ne mane gidhi bede pile gigo mbaka gi baba. To ka ochopo sa ma yiero to wacho ni koro wating'o badu malo, jogo nyaka ng'e ni Raila Amolo Odinga koro onge. To ka Raila Amolo Odinga koro onge, nyaka giti ne jopiny. Kok gitiyo ne jopiny to jopiny dhi goge kalam mane pok gidwaro ginwang'o. To ahinya do mana ng'isi nikech ang'eyo ni Joyce wabiro bedo ka. Jogo ma oseyier kata matiye parliament, kata matiye government, senators, kata matiye governor, ma wang'eny gi mwa Luo land ka, kata MCAs mang'eny, biro ng'isi ni an akia kaka nayombo, to nayudora kanyo nikech nang'eyo ng'ato. Gigi dhi rumo nikech jogi osebedo ka nyanyasa wananchi, ma wananchi ok nyal bedo kawacho gimoro ni ibiro miye ticket, ibiro ting' bade malo. Gigi lokore. Nyiso ni kata ker be nyaka ng'e ni Jaluo dwaro service. To service modwaro no nyako nene, ok en mana story miwacho ni wabiro miyi to ok wabi miyi. Mane momino no ka jo Migori giwacho ni wadwa ni mondo ikonywa. Compensation mane wawacho cha kata IDPs kata nyithindo mancho nek mag Gen Z gi. Ka ok ukonyo nyithindo ma Gen Z ma ukompensate gi kapok ochopo 2027, ng'eni nyithindo ge mancho miyo lok sirikal. Wach ni mogik Agwanda ing'iso ni thuolo mar orumo. Wach ni mogik Agwanda ing'iso ni thuolo mar orumo. En ni erokamano. Mana mogik ka watieko. Wacho en ni nyaka wang'e ni nyaka wang'e ni sirikal Jaluo dwaro service, to service no nyaka imiye, kok imiye to biro penji go 2027, to ok in guaranteed gi votes ne. Erokamano ahinya Michael Agwanda, jalony e weche mag telo, kuom kawo thuolo mare okinyi ma kawuono mar chopo e studio marwa e kaunti ma Kisumu kono. Antiere kod ote mar Fredrick Osuru, adwa ni duok penjo ni wakili Mila kaachiel kod wach ni mogik. Wacho ka ino yawre Joyce mos na jotelo e studio. Yiero ma otimore e piny Tanzania ka opposition leaders to dinnegi e jela, to moko otamgi e ratechgi mar laro koma. Mano e ranyisi mar dictatorship. Penjna jotelo e studio ka nitiere chika mar riwruok
riwruoge mar Afrika nyalo kaone Alfred Osuru and Dandora Face tuka chiel kod wachni mogik wakili. Erokamano Joyce. Koro piny ka piny nigi chikne mar timo kumbulu, mar go ombulu. Koro nyaka luma na chik ma Tanzania ema nya konyo piny wach matimre Tanzania no. Koro onge chik mar piny ma oko nya biro e piny moro to chenjo ombulu. Onge. Koro gima adiera en ni jo Tanzania wuon ema chikgi mar ombulu nyaka tigo e wachni. Wachni mogik otudore kod weche matimore e Kenya ka. Yes, wachna mogik en ni Kenya kae weche tek. Siasa osechakore 2027 biro. Koro gima nya kwayo ni ya jomine no go siasa sanigi. Mirengo ke opposition, Kalonzo ngawa joka te gin mana sem gi sirikal maka jo KANU. Koro kwa jo Kenya ni ya sani nyaka embrace change to change in roots party. Kora kwa jo Kenya mondo donje roots party mondo wabed gi paro mopogore. Nikech paro mano wi wasebet go gi to poko konyowa. Ubo bedo kuchungo jalar Comten piny 2027. Yes, wachungo Jojo Chiri Wajakoya, professor kaka president. Kendo de chungo kombe te e Kenya kae. Erokamano ahinya. Engineer wachni mogik ka watieko. Wachna mogik Joyce Andagor wuoyo go gandawa. Ni sa osechopo manyaka koro wame jotelo thuolo mavalu ngimawa. Wasebedo kwa miyo jotelo chance jomo chayowa, mok dwa winjowa, mok dwa implement dwachwa. To an kaka rawera ma iso determined mar representing Nyando in 2027 in parliament, nyaka koro rowere wuog oko mwachiw tero ma as maturity. Kikwago siasa mar thiro gandawa. To kaka joluo nikech wan gi lal maduong' kabisa. Kikwarikni gi kaw side whether we support government or not. Gini nyaka koro wadoge drawing board, mwa scrutinize, we can now develop a plan with us existing. Baba was our beloved, was our hero, notimo nwa maber, moketo wa atu wa moro. Kama koro choponi, it is about us, not about Baba, but with adherence to the spirit mane Baba oketo. Yes. Erokamano engineer Thomas Ogendo janon siasa, erokamano enya wakili ya wachmila Cecil, jagoro maduong' Roots Party of Kenya, kachiel kod in Michael Agwanda, kuom kawo thuolo mar okinyi makawuono mar chopo e studio, wabeda kod twak market kod manyakwara mugia jwang' in benda goni erokamano ahinya, kuom bedo kod nyaka gisani mwachopo e giko mar twak marwa e chenro mar piny. Thuolo marwa ema obedo matin, nyakwara mugia jwang' agoyo mos, moko kuom ote oka asomo, kata kamano moko kuom gi pod wanya asomo e chenro magwa mamoko mag odiochieng' makawuono. Akaw mana yueyo madindo gisani, chenro mabiro bang' mae en pok opogore gi nyawadwa Sharon Ong'aw. Oriti masani nyinga Joyce Odur.